Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo ma Nyasaye ochako timona mondo in janeno mar Lolwe TV wachak watudre kodi achiel kachiel thuolo mar okinyi maber mar Jumapili. Nyasaye ma jang'wono oseriti kendo an borita nyaka piny oru gokinyi mar Jumapili ni. Omiyo wachak wanenre kodi e dier odi kanyo kibedo piny. En thuolo ma Nyasaye otimo kendo mondo in janeno mar Lolwe TV wachak wagwedhre kodi a wach Nyasaye mondiki e Muma kendo walam kodi okinyi masani kata kapok iwuok kidhi e kanisa kata ka pok iwuok kidhi e shughuli moro amora madibed ni in go odiochieng' ma kawuono. O akwayo ni mondo ikawie thuolo mari mondo ibed piny Mondo watudre kodi e wach madwaro mondo mi asom e ndiko sani kendo walam kodi Nyasaye dakika mogik. Seche moko in gi weche moko ma osemiyi wasiwasi ahinya, kata seche moko ngimani isebedo ka kwe onge, kendo be seche moko inyalo dak e ngima mar achaya ka ji ochayi, ji neno ka gima in ng'ama onge ber manyalo bedone. To Nyasaye oketa ka gokinyi mondo achak awuo kodi e wach manyalo chako dwokoni geno kendo manyalo chako mi a malo michak ibed kod neno minyalo timo. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalang e piny Siaya County. Okinyi Nyasaye ochako oketa e studio ka, sani to adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera kanyo eka mane kanisa kama atiyo tich Nyasaye. O, kaw muma mondo wael kodi muma mar Ayubu, ema kendo adwa nasomi e Jumapili ma kawuono kendo. Ayub ang'wen kwan matindo aboro, kanyo ema adwani mondo asomie wach madwani mondo awuoye kodi. Muma wacho niya ka Ayub wuoyo, Aseneno ni joma puro richo kendo chwoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tiekogi gi mirimbe mager mana kaka gima yamb ahiti ema ogoyo molalgo nono. Mano e wach madwa nasom, madwa nawuoye kodi gokinyi sani. Asomo e mar Ayub ang'wen matindo aboro kendo gochiko. To matindo apar dhi mbele kawacho niya, joma timbegi richo twaro kendo ruto ka sibuor, to Nyasaye miyo giling' kendo turo lekegi. O, e jumapinde ariyo mokalo asebedo kawuoyo kuom wach mamiyo Nyasaye nyalo jwang'o ng'ato kata Nyasaye nyalo we ng'ato, gimomiyo Nyasaye ok nyal bedo jakor ng'ato. O, mano e wach masebedo kawuoye kuom jumapinde ariyo mokalo, to mano e wach mapod adwa named yawe matin jumapili ma kawuono kendo, mondo mi in janeno mar Lolwe TV ing'e ang'o momiyo gik moko nyalo timore ne ng'ato matamo wang'e. Kech ing'e ni Nyasaye to ohero ji duto kendo hera mar Nyasaye lach ahinya. Mak mana ni kama richo nitie Nyasaye ok ti kanyo. To richo en gima nyalo ketho dala moro kendo richo nyalo ketho ot moro. Richo nyalo ketho ngima kijana ma pod tin ma ngimane rum kamano. Koro gima omiyo wawuoyo e richo ahinya, richo emomiyo nogur Yesu e msalaba. Kendo richo emokelo tho manego ji. Koro enie thor wach momiyo Yesu Kristo nobiro mondo ogure mondo otho, mondo ng'ama oyie owar mondo owen richone. Koro Muma wacho ni uh, aseneno ni joma puro richo kendo chwoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Tiende ni onge gima ng'ato timo ma onge kod musara moyude. Paulo wacho ni musach richo en tho, to mich mar Nyasaye en ngima mosiko ei Kristo Yesu. Koro wan kod jok ma richo ma gisedonje okelonegi masira. To wan gi joma richogi pok okechopogi e masira. Pod gitime to ka gikia ni gima gino dhi kelo bang'e en ang'o. Owacha kodi mondo igo picha kata kia e gweng' moro tinyalo ng'iyo wach mawacho ni mondo ifweny. Nitie dala moro minyalo po ka kinde machon kata kapod nitin. Ne gweng' ywak ni dalano ok dala maber. Seche moko ne jaduong' mar wuon dalano ne ywak ni ne nego ji. Kata ne en gi nawi kata ne en gi bilo mane otieko go ji kata notieko go kowadgi. Mane ka ng'ato otho tiwinjo kiywak gi nyinge ni ng'ane emonego wuod ng'ane. Seche mane otimo mano seche moko nonyalo bedo jaduong' mane nigi doho ma dalane ne ji ng'enyie ahinya. Kendo dala maduong' mane mwandu nitie dhok ne nitie. To bang' ka ndalo dhi kaka ndalo medo dhi, sani kidhi igo wang'i e dalano tiyudo kodong' gunda. Dalano orumo chuth ma joma odong' e iye inya yudo ka gin rowere machamo opoko rabolo e chiro. To kata ka gin nyiri mapod odong' to gin mni bache tedo onge. Kinde ma jaduong'no ne timo gino to ne dalano ne nyalo neno ka gima dalano dhi maber. Lakini sani dhi ing'i dalano mos ine kaka dalano ogowo. Richo mane otim kanyo okeyo dala motieko te ma dala orumo. Kata ne en dala ajuoga moro ming'eyo e gweng'u kanyo. Dhi iluw ane dala ajuoga no mos sani ine kaka dala ajuoga dhi. Ibiro yudo ka dala ajuoga no orumo chuth. Nikech richo mane otimre kanyo ochamo ji motieko. Kata kia e dala e gweng' moro ma mama moro ma wuon dala ni iluongo dhako ma malaya mane timbene richo, dhi ine ane dalane kaka koro ogowo sani. Idhi yudo ka dalano orumo kamano. Koro o Ayub wacho ni aseneno ni joma puro richo kendo chuoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Kendo gima ng'ato chuoyo ema okayo. Janek mane ochuo nek e dalane ka nego ji biro kayo tho maneko dalane. Kech wan gi dala moro ma en jaduong' wuon dalano ne ng'at ma janyiego ma iye lach mok rom. Mano olaro gi ji lope monego ji nikech lowo. Kata sama yale ni laro lowo pod timore e gweng'. Miyudo ka ng'ato ok dwar mondo wadgi obed koda gi kama dochwoye kare. Wachno osemi oneg nyithi kiye moko ni imayo gi lowo nikech jo anyuola dwaro lowo. Inyalo yudo ka jaduong' moro odagi kata nyithind owadgi modong' kiye. Onego kendo otieko nikech odwaro lowo. Ma kata sama yale ni nitie nyithind owadu moke oko nikech in. Ka in iwuon ok idwar mondo nyithind owadu oyud kama chwe e wigi. Nikech ich lach mar jachien modak e chunyi. Momiyo iwuotho ka ajuoga ni nyithindo ma innocent ma onge gima ularogo. Ok idwar mondo obed kod kwe. Ma seche moko owadu ma koro nyithindo dong' kiye ni be seche moko in ema ninego. Nikech nidwaro lowo. Richo mineno michwo e dalani no, ibiro kaye. Kendo kata kineno ni in ema inyuolo yawuoyi ma piny onego odong'ni mondo idagie kendi gi nyithindi, yawuoti milaro ni lowo minego jomokogo, o ang'isi ni notho iye nono, kendo onge ber ma niyud kuomgi. Nikech timbe mitimo biro duogoni in iwuon. Kizungu wacho ni what goes round comes round. Gimineno mitimono biro duogoni in. Emomiyo kapok ochopo kodi kanyo, to Nyasaye oketa ka mondo ayalni warruok. manyalo goli e tim marach modak kuomi momiyo itimo gima ok long'ono. Ng'e ni Muma wacho ni Nyasaye en Nyasach mond liete gi nyithi kiye. To sama yale nitie mond liete ma angaika oko gi nyithindo ma kama gidonjgo onge. To kiluwo mond liete ma chandre gi to gin joma chwogi notho to wegi karegi. To nikech jachien marach mar nyiego modak e chuny ji, iyudo ka nyaka chi liel omagi ke moriemb e dala. Ma nyithind kiye odong' ka tanga tanga e kor piny kendo ng'ama dewgi onge. Mano seche moko timre e dala moro ma ji osome ma be pesa nitie. To ng'ama timo gini en ng'ama tiyo man gi pesa ne monego concentrate e ngimane. To dhi mothiro nyaka nyithi kiye momayo mond chi liel lowo. Seche moko mwandu mowadu notho wego chiege umaye ema ti tawala. Landi midhi choke pesa no ok nigero. Mano lando owadu. Ema tidhi nyiso dwe tidhi choko pesa. Nyithindo ma wuon jal, ma, ma jalni noweyo ma gin nyithi kiye sani chandore e kor piny. Iparo ni koro in in bingwa ahinya kendo ineno ka gima ing'ama lich. Wanyisi ni gima itimono biro duogo ni in iwuon. Inyalo winjo wach mawacho sani mondo ibe ipara ni to gima itimo ber adier. To kiyudo ka ok en gima long'o ma kata in diher mondo otimreni, to kawuono onego ilokri mondo idwar Yesu ma jawar ma waro ji to wen ji richogi. Muma wacho ni tim ne wadu gima kotimni dibed maberni. Wan gi joma richo mondo nyiri ma nyiri richo modonjo e chunygi en chodo chwo mon. Iyudo ka dhako moro ywak kod nyingi monindo ok iter nikech ichamo chwore. Wang'i tek, wang'i okolo kudho, be ok obadhi. Imako pach wuod ng'ato ma owe nyithinde chandore ka nyithindo ma nyithi kiye kech ichamo chwore. Nyithindo samoro nindo kech ka ywak ka gima gicham onge to wuon gi tiyo yudo pesa. Kech jachien odak e chunyi in dhako ma malaya ma wang'e tek. Seche moko nitie kaka iwuotho ne wuod ng'ane mimako yath miloko go parone omiyo ok opar ode. Gimineno mitimono in chieng' niywag molo kaka dhakono ywak sani. Kendo iwinjo gimitimo ne wadu ema notimni. Omiyo gokinyi sama yalo ne gine richo michwoyono. Ayubu wacho ni aseneno joma puro richo kendo ma chwoyo timbe maricho ka kayo mana gik ma kamago. Gik mineno michwoyogo ema ibiro kayo. Kata ibed dhako modonjo e od wadgi gi fitina, ithuo dichwo gi chiege gi weche mok adier, mimiyo dodno kwe onge nikech in. Iparo ni koro ilocho kendo itimo mano gi wang' teko. Mari biro bedo marach molo mano. Kendo nowuogni ataro mok nicham. Ago ne Yesu Wuod Nyasaye erokamano. To Nyasachwa pod nie kom ng'wono kata okinyi sama wuoyeni. Oikre wene ng'ato richone. Kata bed ni isetimo malich machal nade, Yesu nyalo weni mawari. Kendo japuonj nyalo kechi. Ineno gima ichwoyo kendo ipurono, ibiro kaye. To kapok ochopo kanyo mondo mirimb Nyasaye okumi, Yesu oora ka mondo awuo kodi mondo ilokri e tim marach mitimono, mondo omi owari. Wan gi chwo ma jachien chode omako, to chodeno otere ni od dichwo wadgi. Ochodo mana chi osiepne. Ema oketho, kendo oketho od wadgi. To seche moko jal michodo chiegni, iwuondo ma seche moko uchiemogo e san, umadhogo kong'o e ba achiel. To iketho chiege. Iparo ni koro iriek kabisa kuom gima itimono. Wanyisi ni gima itimono ochomo odi tir. Kendo ok noleng'. Nikech Ayub wacho ni aseneno joma puro richo kendo chwoyo tim, timbe maricho ka kayo mana gik ma kamago. Gik mineno mitimogo ema ibiro kayo. Ma emomiyo ayalo ni warruok mondo owari olokri ae tim marach mitimo mondo Nyasaye oduokni geno. Gima ineno mitimono biro duogo ni in. Jodongo ma noparo ni giriek ma nothiro kowetegi mondo karegi odong ema sani karegi orumo. Gima ne gitimo kowetegi ka ema oduogo e miyegi sani. Omiyo dala jaduong' moro mane ji luongo ni jaduong' mariek sani orumo. Odong' ka onge kata ng'ama igeno. Budi kochopo ni gi dhako mokendo to ochopo ni gi dhako ma chi liel molago mana kogolo kama chielo birogo. Otero mana mon ma chwogi otho. Mano ema iluongo ni chi wuodi. Kech gik mane timo oduogo loro orano ni wuoyi. Inya yudo ka wuodi biro gi dhako ma king'iyo kama tiywak ni mama mae ema dwaro kendo. En motegno moloyi gi mwaka. Kech gima nitimo koro nyak, koro ikayo gima nichwoyo. To Yesu pod nyalo kecho sani. Kech Yesu nobiro mondo owar ji e richo. Koro ok ojalisa ni richo machal nade. Ka ok ojalisa ni richo machal nade. Kata ninego wuod ng'ato motho mok oyudo tich, mok oduogo mwandu. Moduok ka ywak e sanduk nikech ing'ado ngimane ka ndalone podi. Wach nolokre gi ndalone omiyo nyithindi chot achota. Yesu pod nitie e kom ng'wono. Inyalo fwenyo kama jachien noyudogo thuolo mar kelo chandruok e dalani mondo owari. Muma wacho niya, Aseneno ni joma puro richo kendo chwoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Sani wan gi mon ma muonyo yath, to ok nikech yath, omuonyo nikech herone. En richo mane odhi odonje ema nokelo tuo mar okimi ma sani chamo ngimani. Tiende ni gima ichwoyo ema ikayo. Koro gino timi sani, litni, kendo kineno ka ng'ato ngima to chunyi litgo, idwa ni mondo idwar yo ma didonjgo ng'ani chode mondo bende imiyi okimi, kech ibe wacho no ibe nomiyigo. Sama nimiyigo ni idhi dware. Litni chunyi kineno ka ng'ato ngima ka en ok omuony yath. Gimitimo kata gimichuoyo emikayo. To musara mar richo en tho. Kawuono iyie kuom Yesu Kristo ma jawar mondo owari kapok richo nonyuolo tho e ngimani. Kata obedo jachien moketi osiepna momiyo in jachiend rawo odonjoni. Mijwang'o chiegi minyuomo mikendo midako dhako nindo ka ywago pi wang'e. Itimo ni nyar ng'ato malit adier. Ma dhako ma nikendo ma seche moko niketho mana skul kane isomo. Odong' kokuyo modhero chalo skeleton. Nikech gik mitimo ne e ot lit. Iparo ni koro ibingwa nikech seche moko in gi pesa moro matin e ofukoni. Iwacho ni gima ditimi onge seche moko icha nyar ng'ano nikech en kich. Dalagi onge ji kama dodhiye onge omiyo itimo ni madharau. Kiparo ni faulu kendo ilocho. Gimitimono chieng' nigo kiywak kendo ywak ma in ywak nobed maduong' moloyo ma chiegi noywak sani. To kapok ochopo kodi kanyo, Nyasaye othang'oni lwete mondo kiyie to owari mondo oweni mondo ogol gik maricho mochomi tir mondo otimni maber. Pod nitie chance ma Nyasaye ochiwo ne ng'ato ang'ata mondo oyie kuom Yesu Kristo ma wuode mondo oware. Ing'eyo gik mitimo osiepna. Ing'eyo. Ing'eyo gik mitimo ling' ling'. Jaduong' ing'e gike mitimo ok ikia. Gik ajuoke miluongo e dalani gotieno ka ji, ji nindo ing'eyo. Okinyi to iting'o muma idhi e kanisa, lakini timbe mitimo e mudho ing'eyo. To onge gima opandre ni Nyasaye. Muma wacho ni onge gima oum mok noelre. Mineno miumogo biro ng'ere te. Onge mopondo mok nofweny. Koro mae emomiyo awuoyo kodi kabet e studio ka kinena e odi kama ibetieno mondo ilok chunyi mondo mi owari. Mondo igol gik maricho te misepando miwuothogo ling' ling' mondo idong' thuolo ni Yesu mondo Yesu otawala ngimani. Wapenji, in dala jajuok mane mineno kosedongo ma in to juok otamre weyini? Ere ka jajuok mineno kodongo? Kiyalo warruok tiwuondi ni in riek. Riekoni ok bi konyi, warruok ema nyalo konyi. Ayub owacho, aseneno joma puro richo kendo machuo timbe maricho ka kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tiekogi gi mirimbe mager. Mirimb Nyasaye biro tieki kuom gik mitimo. Jachien-ni en oluwo ji nyaka e od lemo, nyaka e warruok. Miyudo kaka i warruok kae ji wuothe kod timbe maricho. Moko donjo e siri moko mag pinyruodh mudho tiyogo gi muma e lwetgi. Ka giparo ni mago Nyasaye kia. Kendo gik mitimo ling' ling' kata iwuondi ni jalemo kata ibed jayalo ka an, to nitie gik mipondogo, onge mok noel. To gikogi en ywak kod muodo lak. Kendo mirimb Nyasaye mager biro kumi. Wan gi jok ma kawuotho gi muma to timo timbe maricho gi warruok, moko chodo. To eh, ka gichung' to giwuondre ni owargi gi timbe mochido ma gitimogo. Mitimogo ber nikech sani moko itimogi kipondo ji pok ofwenyo, lakini Nyasaye to ong'eyo. Lakini msach richo en tho. Kendo gima Nyasaye biro chwadigo piny none. Omiyo kinyi sama yali kata bende jachien no obagi, oketi mkora mar lemo, itimo gik moko ni kare, lokri, nikech kinde biro ma mirimb Nyasaye ochomi. Muma wacho ni aseneno joma puro richo kendo mach, ase, ne, Muma wacho niya, aseneno ni joma puro richo kendo machuo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tigogi kod mirimbe mager. Mirimb Nyasaye ok inyal lame gi riyo kech mondo oweyi. Mirimb Nyasaye ok inyal chiko e nying Yesu mondo oweyi. To kapo ni ok inyal lokri to chomi tir. Onge kapondo e nyim Nyasaye nikech Daudi wacho niya, Ruoth dapond ni kanye? Kadonjo e bwo pi piny, Ruoth wang'i nena. Kata pondo e bwo bur piny, Ruoth wang'i nena. Ere kama dapondnie? In iparo ni dipondo Nyasaye kanye? Ma Nyasaye dak fwenyi gik mitimo. Gik mitimo te Nyasaye ong'eyo. Dhano seche moko ma pod iwuondo wang'i to biro fwenyore. To mirimbo Nyasaye ochomi nikech Muma wacho ni Nyasaye tieko joma kamago gi mirimbe mager. Mano emomiyo okinyi sani kata ibedo dhako ma chodo doikogo, ichodo ling' ling' to chwori kia. Ipondo e ot gi timbe ma galagala. In gi dichuo moko miweko kuonde moko milimo sama chwori onge. Gimitimono ochomo ngimani gi mirimb Nyasaye. Onego ilokri kawuono sama ayaloni mondo Yesu owari. Mondo Ruoth oweni richoni. Nyasaye ok ooro Yesu mondo okum ji. Bende kata kama betie kayalo ka ok akumi, tanyisi mana wach minyalo mi a e richo ma jachien sandigono. Mondo Yesu nobiro mondo owar ng'ato ang'ata. Onge ng'ama ok nyal war. Kata ibed Al Sabab mosego ji gi bom, mosenego ji ebal, seng'ado ng'ut ji gi musumeno. Muma wacho niya, Jalni nowuoyo kod wuon-gi ni miya mwandu, gipokna gika te. Nikech asebedo ng'ama duong'. Eka nowuok modhi e piny mabor. Muma wacho ni kama nodhiye nodonjo e timbe maricho mochamo mwandune motieko. Eka chandruok kod kech nobiro e pinyno. Wachno nomiyo odhi dwaro mondo oyud jajal ma dodag kode. To nodonjo e dala jamoko mopidho anguro. Yesu wacho ni chieng' ng'ano nokawo jalni mondo oket jakwadh anguro machiemo gi anguro nindo kama anguro odakie. Wachno Muma wacho ni jalno nosandore rawera nosandore. To Muma wacho ni chieng' moro eka pache noduogo moparo dalagi. Muma wacho ni nowacho dala ka wuoro nitie jotich adi modak maber, chiemo kendo nindo maber to an achandora. Nowacho ni kawuono anadog ir wuora mondo adhi akwa wuora mondo koyie to owena to kik oluonga ni nyathine, oketa aketa achiel kuom jotich ma dalane. Muma wacho ni sama nochako wuoth kodhiyo, wuon gi kan mabor to neno wuode ka wuotho kabiro ka lewni oyecho e dende. Ka yie wiye oyuguno, wuotho gi tiende nono mne mochamo dende. Mwacho ni jaduong' ma ono mwandu maler ma onge chilo e dende, ng'at maler ma japesa. Noag ng'wech kadhi romo ni wuode machokora. Moting'e oting'e goke kobiro go konyodho. Odonjogo e dala komor kosherekea wuodi oduogo. Chieng'no nyasi ne duong' e dala. Nikech wuoyi ma nolal oduogo. Kata ni e backslide ma warruok noweyi midonjo e timbe maricho. Sama chunyi no amua mar duogo ir Yesu wuod Nyasaye, japuonj biro romoni. Kendo Muma wacho ni polo bedo mamor. Malaika mag Nyasaye mako thum ka gidendo, giwer, gipako Nyasaye. Ka jaricho achiel olokro e richo mondo oduog ir Nyasaye. Osiepena kata ni backslide mani ipodho midonjo e richo. Gokinyi mayalo ni chunyi nyalo paro warruok mar nengo mane winjo kiyalo mane ogoli e chandruok richo. Inyalo duogo ir Yesu kawuono Yesu nyalo romboni. Japuonj nyalo mako lweti mochako duokni geno, mochako timi dhano. Kichak iyie gokinyi sama yaleni. Kata ni kier, kata ni jayalo, kata ne in pasta, kata ni ng'ama rom nade warruok. Jachien nodhiri migori piny ma warruok oweyi. Ma gino nomiyo idonjo e richo moko ma tinde omiyo iwuotho ka ng'ama kia Nyasaye. Yesu nyalo wari malok ngimani mibed gi geno kendo. Nikech onge richo ma Nyasaye ok nyal wene ng'ato. Ayub wacho, aseneno ni joma puro richo kendo machuyo timbe maricho, Nyasaye machuyo gik maricho kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tiekogi kod mirimbe mager. Kapok ichopo e mirimb Nyasaye, Ruoth oketa ka mondo awuo kodi, mondo iyie kuom Yesu ma jawar. Ruoth mondo owar ngimani mondo owene richoni. Nikech Nyasachwa nyalo. Gik mineno ka timorego, timore nikech richo. Onge chandruok mamako ng'ato ka richo onge e iye. Donge ineno sani nyathi ma nyako iywak In gi tuo mar ich maremo mok inyal neno ber. Dwe ka dwe iyi rami. Kinono mos to nitie timbe mane timo mokelo tuono e ngimani. To kata ka ok en timbeni in iwuon, to nitie richo mane otimre chien momiyo tuono chamo ngimani. Mondo ichang chuth, yie kuom Yesu a. Ine rategono kaka chango tuoche. En onge gima tek manyalo tame. Yesu jal man gi nyalo, Ruoth man gi loch, wuon nyalo gi teko. Jal ma chieng' moro achiel orado gi janeko man e piny Gerasi ma jochiende otweyo, ma onge ber monyalo neno. Muma wacho ni odak mana kaburi kama iyike joma otho. Kanyo ema nogodo ringre joma oyik odiechieng' to ochamo godhiambo koywak. Muma wacho ni noywak tong' adek kod kite ka onge ng'ama nyalo make. Notem tweye gi nyoroche nochodo kendo ne onge ng'ama ne nyalo make. Yesu noromo kode kosetamo nyaka polise mag gweng'no. Nyaka chief mar gweng'no osewere kode. To chieng' moro ratego mayalo sani nolor e piny dho nam. Chieng'no Yesu nogonyo ja-Gerasi ma jalno noduogo bedo dhano. Kata ji osewito kari oko ma kata ka ji dhi family meeting to in ok luongi. Nikech one ka gima in ifel ok inyal bet kama jowadu obetie. Wachno mi idong' kendi kata ing'ama duong'. Jachien nyalo chieni ma kata ing'ama duong' to nyithindo matindo nyalo chayi ma kata kidhi kama gintie nyisi ni to ling' gima diwach ka onge. Nikech gini ema gikonyi, gini ema gipidhi. Jachien obaro kodi. To Yesu nyalo resi gokinyi sama yaleni machak duokni geno kata piny osewe kari oko. Kata imugogo ma in ema iduong' e dala to nyithindo ma e toki nosedhi tedo te in tedo tami. Omiyo seche moko nyithindo matindo gi ema luongi idhi bedo gi maid. Ipiro ni nyathiu ma nyako nyathi e ode to hiki to oyombo oyombe. Nikech in piny obagi. Yesu pod nyalo resi kama intie no machak duokni geno michak ibed ng'ama igeno. Kata in wecheni obaro kodi e dala ma ji nitie. Ma dier modong' duk, in ema dhier odong' kodi e kind ji. Ma in idak e ngima mar msaada, nyithindo matindo ema konyi. Wachno lit ni chunyi omiyo gisemo giwacho ni wach mahinyo chunyi. Kawuono ayalo Yesu manyalo dwokoni geno. Warruok ma Yesu nokelo gi rembe en gi teko mar tieko loch mar jachien masando ngimanino. Kata tuo ema sandi, kata kisra noluwi e dak, ionge kwe e dak mari e ot. Uonge kwe gi dichwo mokendi kata dhako mikendo, ok uwinjruga e wach. Yesu pod nitie okinyi sani mar timo maber monyalo kechogo ngimani gi odi. Muma wacho ni richo ema okelo chandruok to richono emomiyo Yesu nobiro. Muma wacho ni richou ema opogo kindu gi Nyasaye to richono emomiyo noor Yesu mondo otho e msalaba. Adwaro lamo Nyasaye ne jal mawinja sani. Waneno weche moko matek ma Satan gogo ngimane. Yoreni mag tich olorre kata imanyo ok inyal nwang'o. Adwa lamo kodi Nyasaye ma jahono mondo oyawni yo. Kata bed ni weche moko ni mama, kata ibedo nyako ma tedo otamre ne, onge dichwo ma wuoyo kodi mondo okendi. Kawuono Yesu biro timoni maber. Kata chieng' kendo in ka ng'ato dwari to kidhi nono to iyudo na ng'ano jadhako. In onge wuoyi machomi masili madwaro kendi. Kawuono Yesu ma la, dwa lamo ka biro timo hono e ngimani. Adwaro mondo iyie kama intie mondo walamie kodi Nyasaye kuom weche manade ma Nyasaye onego tim e ngimani gokinyi ma kawuono. Kama intie no kiwinjo ka iyie olimi mar go chonge piny, go ane chonge piny mondo walam kodi Nyasaye. Ruoth aketo jal mogo chonge piny ni e lweti. Jal mokulo wiye piny ma koro weche tekgo, Ruoth mondo iriene badi. Loch gi teko mari Ruoth mondo olime. A Nyasaye, jal mofwenyo richo momiyo owuotho koonge ber, Ruoth wene richone sani. Rie badi mar hono mar loch mar nyalo e ngimane tinende. Nyasaye mapok olo, Ruoth ija adiera. Aseyie ni isetimo ng'wono. Jal ma tuoni mondo ichang, jal ma onge kwe Ruoth mondo imi kwe. Ng'at ma chunye dwari Ruoth mondo iriene badi. Erokamano kuom locho ne ogandani. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Advice mara en achiel, dwar kanisa miyale warruok. Donj kanyo mondo iwinj injili mondo Nyasaye okonyi. Warruok kende e solution ne chandruok richo momako piny. Onge wach machielo. Atieko kachako afulo nyinga, an Bishop William Mabol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera kanyo kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwako ng'ato ang'ata e kanisa kama antie e piny Kibera, kendo ka in e area mar Nairobi kata kamoro amora miwuokie, kichopo e town kaw gari namba 8 madhi Kibera Olympic. Lor Olympic stage, go sime namba maringo e screen piny ka, wabiro miyi direction kaka ichopo e kanisa kama wantie. Jomoko complain gi go sim seche moko to ok mak. Kigoyo sim seche moko iyudo ka an e church ok wanyal wuoyo. Kibiro e church go sime, ibiro miyi direction michop e church. Kata kigo sim tiyudo ka asedonjo e service, nitie ng'ama biro maki to nyisi ni pod an e church, igoch bang'e. Kitimo mano, wabiro tudore. Lakini kibiro e church, nyaka ibiro yudo direction makeli e church. Koro warwako ji te mondo obi e church, wapuonjre, walam Nyasaye mondo ine ng'wono ma Nyasaye timo. Kiwuok e pinje mag Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, Pastor Patrick ni kanyo, kigo simu wabiro miyi namba mare mitudri kode ichop e church. Kia e piny Kayole, go simu wabiro miyi namba mar pastor ma Kayole, ichop e church ma Kayole. Kata Kitengela wanie gi church, jowadwa ma jo Kitengela kigoyo simu wabiro miyi direction mondo ichop e kanisa ma Kitengela. Ka in e piny Ugenya, wan kanisa e piny Sega, ka in e piny Siaya, wan kanisa e piny Mweri, piny Mur, Malanga, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Nyaka e piny Asembo ayude, Pastor Johannes ni kanyo, kigoyo simu wabiro direct kaka ichopo e kanisano. Kata ka in e piny Kisumu Kapuonja, wan gi kanisa e piny Kapuonja e chiro mar ge kanyo, kigo simu wabiro miyi direction kaka ichopo. Koro Go aga simu e namba mineno kanyo mondo watudre kodi. Ka in gi wach midwaro mondo walamie Nyasaye, kata kigocho Jumapili kawuono to iyudo ka adich, goch Monday, Tuesday, anytime. Wabiro tudre wabiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oting' Lolwe TV malo. Nyasaye ogwedh director mar Lolwe TV gi jotelo te gi jotich matiyo ka. Kendo studio ni mondo Nyasaye omed ting'o malo ahinya kuom thuolo mochiwo mondo injili mar Yesu Kristo oyal ka. Kendo injili ochopni e dier odi kanyo. Nyasaye mondo ogwedh ji duto te, kendo Nyasaye oting' studio ni malo. Erokamano, nyaka Jumapili manyien. Shalom.